Kodhi mbele nyakorom gajuang duol ma ochung'ne chwalo gige thieth e pacho ka KEMSA osingo ne gibiro ga kawo ndalo 30 kende maneno ni kembe ma uso ne gige thieth ochul gopege. Mane oyang ko jatatije ma kojolo mar KEMSA Dr. Andrew Mulwa ma olose kinde tiegruok mano okelo kanyakla jokanyo mag KEMSA migawo ma thieth kachiel kod kembe ma chwalo gige thieth ne KEMSA. Jafwambo mar Juto Omondi miyowa ler mathoth. Duol ma ochung'ne chwalo gige thieth e pacho kae KEMSA osebedo kod achiedh nade mathoth kuom higni 2 ma okalo. Kaluwore kod lipot mane ogol kod jatatije mar KEMSA Dr. Andrew Mulwa, nyiewo dok piny mar 50% ka ipimo kod higni 2 ma okalo, mane en 70% kadhi nyime. Tend counties magini jonyiewo maduong' mag KEMSA ne oyware gi chien kendo ochako tiyo kod kembe mag ji giwegi e nyiewo yedhe kod gige thieth. Counties moko sechuno mondo or jotuo nyiewo yedhe oko. Counties who are our primary clients, who account for anything between 85 and 90% of our sales are to the counties. Counties have now started moving to other suppliers. Kaka yo mar loko picha kendo duoko chenro maber ye KEMSA, jokanyo mag board manyien manyicha oyier kachiel kod jatatije manyien oloso yore magiparo ni ka oketie tim to nyalo duoko tije mag KEMSA e wang'e. Mulwa mane loso e kinde tiegruok mane okelo kanyakla jokanyo mag thieth ma opogore okoni gichano neno ni gichulo kembe mamiyo gi yedhe ndalo 30 bang' kawo yedhe go. Deliver your services, wait for your payment. You don't have to look for me. If you have to look for me on issues of contract management. There is something that you want us to have a discussion, and we will have open discussion in the office, and not to look for me so that you influence me to pay you. Chwalo yedhe ne osiptende manyalo oro kwayo mag yedhe biro kawo gi ndalo 5 kende sani. For hospitals, we target to have an order turnaround time of 5 days, so that when an hospital asks for an order, between the time the order is given to KEMSA and the time the commodities reach the facility should be a maximum of 5 days. That should be our target. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha mabende ne oyuoro e romono okoni en kod geno ni gidhi tiyo kanyakla e loko KEMSA ka bende ywak makinde ka kinde biro rumo. Gichano chako tiyo kod lony manyasani e luwo mwandu mag yoro ne counties mondo migi mak jomibadhi manyalo yako mwandu go e yo. We have to flatten these supply chain systems, and ours is to ensure that then the value ends up the benefit to the patient. So there are things that we must work around it. Together with Treasury, we are working on the public procurement, the Act, so that also we make some amendments and revisions to be able to take care of local manufacturing. KEMSA osebedo kod midhiero mag mibadhi ma okwake kama chiegni ma ogik ne nede mag suna kachiel kod gige thieth mag coronavirus. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago mag thieth nyakorom gajuang jatend migawo